what can government to deliver? Kisumu koro ochungo gedo mag stonde katika ardhi ya Molem Nyamasaria Kisumu ma mondo chiw thuolo kendo boma yore ni chiw chen gero machal kaluwore kod mar tesennd nyamburu. Be drawings. From the just to go baby. To go baby. Register urujo mado to register. To akwanogi. Space Montino. Pim. Timio. And Okunwari mboji wachungu tich matire kama onge moke kantano gol kurom ne gol awas chungo to plana marwa benia biro ka uniform gimonde sema ber mok zuia kun mikale lakini kwa wewe kagimatimre ka